Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kendo wang'iyo gigo manyalo geng'o kik wabed kod ngima makare. Emomiyo wathoro kelo jolony mopogore opogore mondo mi wang'i kaka wanyalo bedo kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendona kendo jalony nantiere studio ka abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en nyakanye, olonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, amor kuom chopo e studio kawuono. Nyinga iluongo ni Linda Nyong'indi, an nyaka Buoch Ongeng, ta atiyo Homa Bay County Referral Hospital, gi migawo mar Medicine Sans Frontiers. An clinical officer, ok an nurse, an clinical officer, kata laktar mar clinics. E Homa Bay County Referral Hospital, atiyo e department mar Kaposi Sarcoma Clinic gi e clinic mar tuoche ma ok landre. Iwacho kata ni Kaposi Sarcoma Clinic. Mane clinic mitie ma ena? Yes. Kaposi Sarcoma en tuo moro ma onyalo chalo kansa mar pien. To ntiere opogore gi cancers mag pien mamoko nikech en kako bedo inyalo yudo ni jatuo ntiere gik ma owuok e dende nigi kala moro ma biro purple kata ma marabuor to gichalo gik ma oti e pien gi oko. Seche moko binya yudo ka ntiere kuonde ma gikuote kaka iluongo ni the lymph node, the lymphadenopathies. Iyudo ka chiek ng'ato kuot, kata yuothe, kata ng'ute, kata ng'eye, nyalo yudo ka ntiere gik mokuot matindo tindo ma kala ne opogore gi kala magi pien. Koro kata inyalo yudo ka tiend ng'ato be okuot, to nigi gik ma otigo, to inyalo yudo ka seche moko gigo kobudho ahinya to loso ang'owa, loso kidonda. Ma seche moko chwer kendo ginyalo bet ni gigolo harufu mok ber. Mano idwa pimonwa ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nitiere kod Kaposi Sarcoma. Yes. Ma bende iwacho ni gin gigo madongo e pien del. Ok ang'e ni gidongo machal nade nikech gik madongo e pien del wathoro ga bedo kod gik mang'eny mopogore opogore kaka warts, skin tags kod weche makamago. Koro moro nyalo leronwa matut mondo mi oganda wa ong'e ni to seche ma gidongo ni gidongo nang'o. Gidongo ka girwambore, odongo ka got, odongo nang'o. Odongo, nitie mako mar wambore to ginyalo bedo ni gin purplish in color. Aparo ni wang'e kala purple ka wacho kamano. Odwa chalo kaka wall gine korot kamae. Kata inyalo yudo be kinyiso jatuo ni ong'am dhoge, tinyalo yudo ka e dande malo gi kala machal kamano chako timo ang'owa, chako bedo e kuome. Seche moko binya yudo ka gintiere mana kaka otang'no. Gini inyalo yudo ka gintiere e del te, moko be bedo ni ntiere e tiendi, moko nyalo bedo ni ntiere e badi kende, kata inyalo yudo ni gimako del te ma seche moko ka onon matut to ginyalo bedo kata ni gin e internal organs. Wantiere kod pichni moko ka moro inyalo wuothane kodwa mondo minyiswa ka ponono ni gin aina pichni mwaneno kagi, kato bende inyalo leronwa ni ang'o momiyo samoro gimako tielo kende kata bad ng'ato kende kata dier ng'e ng'ato kende. Debed ni giyiero kuma gimako koso opore apoya olandore alanda kaka odwaro. Wanyalo wacho ni kaka nawacho ni onyalo bedo kala purple kaka ka wang'iyo pichani to waneno ka mae ochalo gimor wambore to mae obiro omedo ting'ore matin ka gimokuot mopogore gi mae. Kaeto inyalo wacho kaka nang'iyo dand jatuo, inyalo yudo ka kala mantiere kuonde gi opogore gi kala mantiere kuonde gi, kata mana macha giwuok matindo tindo to chal ka gima king'iyo kae to chako ka gima odwa keto ang'owa, odwa keto kidonda. Koro giwuok kala mopogore, nitie jomoko mawuok marateng' kaka mar jatuo ni owuok marateng', ma wuok ma kala purple no, moko ntiere mawuok kala ma brown. Luore gi jotuo mamoko be, moko nyalo wuok makala ma e tiende konchiel,
moko wuok e dende te. Luwore gi seche ma ng'owa gi seche duration mosebet kata seche mosebet. Jomoko nitiere ma biro e osiptal ka osetieko higni kata 7, jomoko nitiere mosetieko kata higni. Ng'ato seche moko neno mana ka nochakore jumbe 2 mokalo kata juma achiel mokalo moneno ka pien dende opogore gi kaka pile, to giringo gibiro e osiptal mondo gitim ang'o, mondo gipenji nikech mano chal ka gima gin gik mabuogogi. Lakini jomoko to biro modeko nikech gikawo seche moko ng'ato kawo ni mano gimotim ang'owa, mano gimoir. Maybe seche moko nodhi e puodho, ng'ato kwanyo tiende, kata en gi gima chielo machalo negi juok, emomiyo gibiro ang'owa. Koro gitemo thiedho gi yadh nyaluo, kaeto yudore ni gibiro ang'owa, gibiro osiptal modeko. Ka gigo osepogore. Makiketo yo machuok en tuo mar pien del, ma bende odwa chalo kansa mar pien del, mak mana ni opogore kod kansa mamoko mag pien del. Ok ang'eyo ni opogore nade, inyalo pimo mana matin kaka opogore kod kansa mamoko mag pien del. Koro inyalo nyiso mamoko gi kae to wabire Kaposi Sarcoma ni mondo mi wane pogruok maler. Okay, cancers mamoko ok gipogore ahinya, pogruok onge ahinya, mana ni inyalo yudo ni pogruok moko nitiere kaka cancers moko mag pien del. Moko nitiere machalo gima biro ka gima wang'i, owang' ka gima pi maliet owang'i, then kobudho to chalo ang'o, ochako owuok ka gima en got. Owuok ka gima ochwecho, kaeto odhenyore ka gima en adhola. Lakini Kaposi Sarcoma onyalo chako gi ka gima kamoro ili, then kose ili kamano tineno ka okuot, kaeto the color ne be dhi bedo mang'owa, ma opogore gi maybe cancers mag pien mamoko. To gima inyal fweny godo ahinya en mana ni ka maybe ka ng'ato biro osiptal mokaw ring'o mathis kama gigo nitiere no, tidhi ipimo. Ema seche moko nyalo timo ang'owa, nyalo pogo gi kuom kansa mamoko, lakini ng'enyne sana to en the characteristic color ne ma publish no, ema miyo wang'eyo ni seche moko inyalo gine ng'eyo sana ni mae nyalo bedo Kaposi Sarcoma. Pacho ko ng'eny marom nade kaka kaunti ma Homa Bay kama untiere mabotiyo godo kaka ranyisi. Mori nyalo nyisowa ni jotuo ma uthoro neno rom nade giwuok e gwenge mage. Kinyalo bedo mana gi statistics matin mondo mi wang'e ni gima wuoye ni ong'eny pacho ka. To seche mong'eny pacho ka kata odonjo mos en ang'o gini minyalo tim mondo mi rese kapok odhi mabor ahinya. Homa Bay County ok wathiedh jo Homa Bay County kende. Wayudo ji from Kisumu, wayudo ji from Siaya, wayudo ji from Kisii, wayudo ji from as far as Migori County, in the border Muhuru Bay. We get people from, wayudo nyaka ji from, wayudo nyaka ji kuonde mopogore, lakini ng'enyne sana sani wayudo ji moya Siaya gi moya Kisii counties. Manyiso ni en gima ntiere pacho ka. En gima ntiere pacho ka kendo ng'eny kabisa. En mana ni jothurwa pod timo ang'owa, pod ng'iye ni en juok moro, emomiyo gibiro osiptal. Koro deber ka ng'ato neno ka ntiere pogruok moro mantiere mowuok e pien dende, to nengo ne laktar mondo tim ang'owa, mondo ng'ine ni mano en ang'o kapok odeko. Ang'o makele? Gima kelo gini en virus. Virus, ntiere types of virus makelo gini iluongo ni human herpes virus 8. Ma ema kelo ang'owa, ema kelo Kaposi Sarcoma. To mokwongo nofwenye gi daktari moro maniluongo ni Kaposi Morris Kaposi, emomiyo nochake Kaposi Sarcoma. Koro sarcoma to en nying machielo mar kansa, lakini Morris ema notimo ang'owa, ema nofwenyo kansa ni, to ema ne omiyo chake ni Kaposi Sarcoma. Koro kana ofwenye to ng'enyne kana ofwenye to nofwenye sana kuom chuo manindo gi chuo wetegi. Erokamano ahinya. Manyiso ni joma riwore gi joma mine to ok nyal yude, koso nyala yude en mana ni ong'eny kuom chuo mariwore gi chuo. Ing'e gimomiyo ineno ka gima amako pos matin nikech wiya oseringo, nikech wacho ni ng'eny ni kuom chuo gi chuo.
Homa Bay county ma Homa Bay iwacho ni uyudo ji kowuok Siaya, uwacho ni uyudo ji kowuok Migori, Kenya mangima thoth ne ji biro kono. Koro ing'eni wiya oringo ni seche ma ong'eny kuom joma chuo matimo hera gi chuo wetegi, apani to kare weche mag chuo matimo hera gi chuo wetegi gi osedhi mapek marom nade? Homa Bay to kanyalo wacho ni ong'eny ahinya nikech statistics ma wan godo ma wanyalo wacho ni ong'eny ahinya to onge, lakini sana mag jok ma wayudo moya Homa Bay, Siaya, Migori, Kisii gini, ng'eny gi wayudo jok man gi kute mag ayaki. Koro anyalo wacho ni ng'eny gi ng'eny ahinya kuom jok man gi kute mag ayaki. Nikech ka awach ni wayudo jotuo like e dwe achiel wanyalo timo gimiluongo ni chengo kata screening. Koro wanyalo yudo kata watiyo ga thothne e dwe achiel wayudo ji maromo 10 kata 15, to ng'eny gi inya yudo ni 95% kata 90% gin jok man gi kute mag ayaki. Yeah. Moro mano koro wanyalo keto kaka risk factor, ni kapo nono nitiere kod kute mag ayaki, intiere kod thuolo mamalo mar bedo kod Kaposi sarcoma. Kapo nono ni in dichuo mariwore gi chuo wetegi, intiere kod thuolo mamalo mar yudo Kaposi sarcoma. Kopogore kod mago, jomage bende mantiere kod thuolo mamalo mar gamo chandruok. Nitie Kaposi sarcoma be mamako jok ma onge gi kute mag ayaki, especially nyithindo jok manie age mar 0 to 24. Dhok gi ng'eny. Alafu nitiere jok ma otimnegi gimiluongo ni organ transplant. Awach ni ng'ato ne kidney ne rach kata nyarogno ne rach, to dhi otimne ang'o, ogol nyarogno mar ng'ato to timo ng'o, omiye. Jogi iyudo ni iketo gi e yedhe moko machalo gimeke mithiedho godo kansa. Koro iyudo ni rateke mag dendgi dok piny. Koro ka rateke mag dendgi odok piny, to gibedo ongala mamalo ginyalo bedo ongala mamalo mar yudo tuo mar Kaposi sarcoma. Yes. Ma ichaki medo group machielo, nikech mokwongo ni wang'iyo kacha chuo mariwore gi chuo, wang'iyo kacha jogo mantiere kod kute mag ayaki, iwacho no kacha nitiere nyithindo ma bende samoro e kind higni 0 nyaka 24, ok ong'eny ahinya. Ipimo no kacha bende ni jogo ma samoro timnegi transplant mag fuoni mag del, mago bende nitiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoni. Kaito bende wacho ni jogo ma samoro rateke gi mag del dok piny. Otenore kod gik mopogore opogore ma waduto te wang'eyo nitiere gik mang'eny mokalo manyalo miyo rateke mag del dok piny. Kuom ranyisi, ng'ato samoro tuo tuoche mamoko, nitiere yedhe momuonyo ang' noduok rateke ni mag del kamano. Manyiso ni mag gin jok mantiere e ong'ala mamalo. Waseng'eyo kacha ranyisi ma kineno tinyalo chich ni manyaka beni en Kaposi sarcoma. Ineno ranyisi gi, en ang'o monego beni ng'ato timo? Mano waduoge kidieny mar 2, nyakwara Mugia Jwang', ni kineno ranyisi gi en ang'o monego beni timo? Noleronwa kacha mokwongo ni kik ipar ni en juok, tem matek mondo mi ine laktar. Kiseneno laktar odhi timo diagnosis nang'o? Kaito thieth nitiere koso thieth onge? Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Miaka 4 ya kujiandaa,
miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwoge od lisani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo tono joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mobi TV. Penja laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kaposi sarcoma, chandruok mar pien del, en kidieny kata odwa chalo kod tuoche mamoko mag kansa mathoro chamo pien del. Kineno ka pien dendi lokore, onyalo biro e kidieny mopogore opogore. Onyalo donjo e tiendi, bedeni kata dier ng'eyi, onyalo donjo nyaka e dhogi. Tineno koloko rangi, obiro rangi mabiro purple kaka studio nani chal chien kanyo. Tinyalo chichini nyaka benien. Mak mana ni ok inyalo wacho ni en kaposi sarcoma kapok idhi ir laktar motimni diagnosis. Moyo ni ma gima en. Kanye kama wantiere, utimo diagnosis nango. To kapok otim diagnosis, ntiere kaka wuoyo gi jatuo, ntiere kaka itae mondo mi oikre ni e gima wadwa timo. Kapono ntiere inyalo nyisowa. Ntiere ka jatuo donjo, obet nyaka irwake. Kiserwake to obo pimo ni shida moyudo kata moneno, then bang' mano obro nyisi ni gigo sebet kanyo marom nade, ndalo marom nade. Then bang' mano ntiere kaka ibo wuoyo kode minyise gik miparo. Then bang' mano wabo timo ang'owa, wabo nyise ni ntiere kaka wabo kawo ring'o mana matin, iluongo ni biopsy. Wakawo ring'o matin mondo wadhi watim ang'owa, mondo dhi opim. Kose pim to duoko ng'eny ne wayudo ga duoko bang' ndalo 5 kata kodhi mang'eny to after 1 week. Koro duoko koduogo, ka en kaposi sarcoma no to thieth nitiere. Gimomiyo wayudo ji mang'eny be maya Kisumu Siaya, ok ni Homa Bay kende mithiedhe tuo ni, but ng'eny ne Homa Bay organization mar MSF obiro gichiwo thieth manono. Nikech wayudo ni thieth mar kaposi sarcoma en thieth ma bet kotek matin. Nikech odwaro ni kionge gi okumba mar thieth ma waluongo ni NHIF, to inyalo tiyo gi pesa mang'eny. Nikech kapok ochak thiedhi, to ntiere kaka ikawo remo mondo dhi opim kaka fuoni moko mag del tiyo, machalo kaka nyarogno, chuny, nikech ntiere kaka thieth no ok nyal mi ang'owa, ok nyal mi maybe kata nyaka kiwango mar remo be, nikech ntiere kaka thieth no ok nyal mi ta gigo ntiere kaka ok gin maber. Maka diagnosis ka ikawo ring'o matin, idhi pim. Kose pim to duoko dhi duogo bang' ndalo 5 kata juma achiel. Waneno picha ka kora keni manyiso i dand ng'ato, obiro koloko rangi kende kor okut bende koso. Ntiere ma biro ka mae chalo dand ng'ato, kaka king'iyo kala ma kae opogore gi maka kata gi makae. Koro inya yudo ka dand ng'ato ntiere kaka gikuot ma odhi oum nyaka kar duol koni.
kata inyalo yudo kotie tie lake moduong kata otie lewe ma kagima odwa timo ang'owa odwa wuok oko. Koro ng'enyne wang'iyo ga ka wayudo ka en e dand ng'ato to nyaka wang'i dende te, ng'eye, wiye, tiendene, bedene, bundiye, kumora mora. Ka wayudo ka nitiere kamoro be madwa lokore to kanye ma wakawe ang'owa ema wakawe e ring'o. But ka wayudo ka onge kumoro to chuno ni watiyo gi dakteche ma kaka mag daktari mar lak kata daktari mar duol gi it gi mondo tim ang'owa mondo golnwa ring'o matin kaeto wadwa tim ang'owa wadwa pimo gigolonwa biopsy to wadwa pimo to ken biopsy kende though biopsy ema ng'enyne itimoga lakini nitiere be ka jok manyalo man gi pesa ginyalo timo gimoro miluongo ni immunohistochemistry matiende ni kosegol ring'o matis no dhi opim to pod ng'ato nyalo dwaro ni mondo dhi ong'i ane to kabe virus mane wawacho ni kelo Kaposi sarcoma cha ben virus no adieri. Koro gitimo gimiluongo nang'o ni immunohistochemistry. Kaeto nitiere jok mabe manyalo dwaro gimitimo nang'o itimo PCR gima iluongo ni protein chain reaction. PCR ng'enyne dho mabito ng'enyne watiyo mana gi biopsy kende. Koro ka wasekawo to watere e lab watiyo gi Lancet lab ma Nairobi ema golonwa ga duoko. Koro ng'enyne ka gisegolonwa duoko magi confirm nwa ni mano Kaposi sarcoma to wachaka thieth ne jatuo. Thieth en nono maonge gimichulo kaeto ng'eny gi jok mok nyal to nigi tuo ni ing'ado negi gimiluongo ni okumba mar thieth, ing'ado negi NHIF michulo negi for a period of 1 year kaeto bang' mano to giikore kaka ginyalo chako timo ang'owa kaka nikech gidhi nyime gi chudo nikech seche moko inyalo yudo ni yath ma wan go ma watiyo godo seche moko wasemiyo jatuo maximum dose to seche moko okotim ang'owa okodhi maber kata kano dhi maber to tiende ochako kama ne gigo nitiere oneno ka dalili moko chako wuok kendo to wanyalo miye barua mondo dhi godo kanye mondo dhi godo Eldoret mondo dhi oketne yath mar 2 kata miluongo ni second line chemotherapy. Wabo mulo weche mag thieth bang' thuolo machuok mokalo. Kaposi sarcoma en tuo miwacho ni kelonwa kacha kod virus. To thothne wang'eyo ni viruses landorega mayot mokalo kata mondo mi ng'ato gamega oyot mokalo. Namba achiel iwacho kacha ni chuo manindo gi chuo wetegi kata mariwore gi joma chuo nigi thuolo mamalo mar gamo tuoni. Tuoni landore nang'o? Tuoni virus ikele kod virus koro pimnwa kaka olandore kopogore kod yore mag terruok kata yore mag bede achiel. En mana ni Morris Kaposi mano ofwenye noyudo ni olandore kuom chuo manindo gi chuo materore gi chuo wetegi. Lakini nonro kata studies mosetang'o ni olandore ni onyalo landore koya kuom ng'ata achiel kodhi kuom ng'ama chielo to onge nyanonro machalo kamano. Seche ma ng'ato oseyudo tuoni iwacho kacha ni dhi tim biopsy ibo kaw ring'o titero e lab mondo mi tima ne nonro yudane ni ochal nade kapo nono ni en nikech ok unyal wacho ni en nyaka tima diagnosis sama en biopsy donge. Thothne wantiere kod kidienje adi mar Kaposi sarcoma kose en achiel kamano to en kamano. Mana kaka ne wasewacho gin kidienje 4. Nitiere miluongo ni classical mana wacho ni mako nyithindo matindo cha. Ng'enyne en gi kata jok madongo ma onge gi kute mag ayaki. Kaeto mar 2 ema wawacho ni en African endemic. African endemic en ng'enyne iyudega onyalo dhi en Kaposi sarcoma manyalo dhi nyaka e internal organs yani onyalo dhi e fuoni mag del maiye machalo kaka nyambich. Onyalo dhi e nyambich, onyalo dhi e obo, onyalo bedo e chuny, mano African endemic.
To machielo nitiere miluongo ni iatrogenic, kata mana wacho ni mako ng'enyne jok matimo ang'o, jok motimnegi organ transplant, jok mo omi fuoni mag del ma ng'ama chielo kane fuoni mar dende osetimo ang'o, osetamore tich. Koro iketo gi e yedhe moko mag iluongo ni anti-cancer agents, to miyo gi rateke mag dendgi timo ang'o, dok piny. To rateke mag dendgi kodok piny to keto gi at risk mar bedo gi Kaposi sarcoma. Then koro ng'enyne ma the most common ma waneno en mar AIDS related, jok manigi kute mag ayaki. Koro ng'enyne mar jok manigi kute mag ayaki kata mana e clinic wa, ng'enygi wayudo ang'o, wayudo jok manigi Kaposi sarcoma mang'eny gin jok manigi kute mag ayaki. Pimno weche mag thieth kaka thoro chalo. Osetim biopsy, osetim nonro mopogore opogore mong'i nyaka fuoni mag del kaka chala, mowacho ni ma ato en Kaposi sarcoma. Thieth thoro chalo nade? Stage ka stage, okang' kokang' nitiere kod thieth ne mopogore koso en thieth yor achiel? Nitiere ka osefweny ni ng'ato nigi Kaposi sarcoma, to ibo miye hocho kuom thieth modhi yudo. Nikech thieth modhi yudo, obo bedo thieth ma onyalo bedo malach matin, nikech bang' ka oseketnegi yath, to wabro ng'iyo jatuo ni ma nyaka chieng' gik a period of higa achiel, ma wang'e ni odhi maber kata ok odhi maber. Koro thieth ma wachiwo en thieth mar bang' jumbe 3 ka bang' jumbe 3. Chon ne watiyo gi yath moro miluongo ni doxorubicin. Mokwongo kabisa nitiyo gi yedhe 3, combination mag yedhe 3, ma en adriamycin, bleomycin gi vincristine. Then ne waweyo mano kaeto wadhie gimiluongo yath machielo miluongo ni pegylated doxorubicin. Kaeto sani koro watiyo gi yath moro miluongo ni paclitaxel. Koro yedhe gi gin yedhe mag kansa mathiedho kansa. Koro jatuo kapok oket ne yath, to nasewacho ni nitiere kipimo mag remo ma watimo ang'o, ma wakawo. Kipimo mag remo gi wadhi ng'iyo kaka nyarogno tiyo, wang'iyo kaka chuny tiyo, wang'iyo kaka chembe mag remo tiyo, nikech nitie yedhe gi ok nyami jatuo ka rembe ni piny. Koro ka rembe ni piny to nyaka tim ang'o, nyaka mede remo machop kiwango moromo mondo tim ang'o, mondo oyud yadhni. Then nitiere yedhe gi bok wanya chiwo ka chuny ok tim, nitiere kiwango mibo chiwo. Inyalo chiwo yath full, inyalo chiwo yath nus, kata inyalo chiwo yath mathin miluongo ni quarter of the dose, koluwore gi kaka kiwango mag remo mani ka witere lab cha otimore nade, owuok. Koro luwore gi kaeta nitiere jotuo ma kapod gigo ok odhi maber ahinya, to inyalo yudo ni irwake ward nyaka chieng' motim ang'o, mobet motegno matin, nikech ok inyal miyo jatuo yath ka ok otegno ma onyalo tiyo gi yadhno maber. Yedhe gi wacho ni tiyo kuom thuolo marom nade, to seche ma itiyo kodgi wayudo ni gin gik mokuot, to seche mokuot ka moro inyalo leronwa ni seche ma gikuot ni gidum, gigolo remo, gibleed, gitimo system ng'ato nade, to yedhe gi ng'ato dhi tiyo godo kuom thuolo manyalo romo nade? Yedhe ma seche ma jotuo biro mopogore opogore, inyalo yudo ka wang'iyo pichani, to ma en gima ochakore machiegni, nikech ineno ka pod en gi that purplish color. Inyalo wacho ni mae osebet kobudho matin, nikech ineno ka obiro dak matin. Yani obiro rateng' matin. Ma ineno ka pod nigi kala ma purple no, nikech ma gin gik ma wanyalo wacho ni ochakore machiegni. Nikech luwore gi kaka gimedo bedo e kaka be kala be medo timang'owa, medo lokore. Inyalo yudo ka mokuongo biro to biro gi kala ma purple ni, to kako medo budho tiyudo ka kanyo timang'owa, kanyo lokore marateng'. To kata koselokore marateng' kamano, tinyalo yudo ka giloso kidonda. Onyalo loso kidonda moro maduong', jok mosebudho. Onyalo bedo gi kidonda moro maduong' machwero nyaka pi oriwore gi remo, biro pi maratong' kamae, to odung'.
Kaeto inyalo chaki yudo kendo ka ntie mabiro to kituome nikech wayudo ni ng'enyne oluoga gine mag remo, oluoga ligepe mag remo. Koro kituome matin kaka wach ni koro ka ng'ato odhi otuomo kama chalo kama kata gimoro chuoi machalo kamae, onyalo bleed mang'eny. Yena mondo mi wakaw yweyo ka waduoge kidieny mar adek to wadhi ng'iyo ni seche ma ng'ato yudo thieth e yo makare ogini nyalo chango, inyalo thiedhe koso konyal chango. Kapo nono ni ng'ato tiere kod kute mag ayaki, ere kaka idhi riw thieth mar Kaposi sarcoma kaachiel kod thieth mag kute mag ayaki. Debe ni ma akoro en yath mang'eny mikete dend ng'ato, to ponono ni yath obedo mang'eny e dend ng'ato, complications thoro chalo nade? Kik idhi mabor, kik isudi nyakwara Ramogi Ajwang', kidieny mar adek ni ok adwa nobayi kata matin. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. To get this song as your skiza tune, dial *811*404#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Teacher Beach, kocha kore sangwen. Wakelo ni ngoma mobedo pink design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Ile direction walienda kukimbilia, hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbie, sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka, ndio au rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa. Familia mar Rex Masai yuagora tichgi kagi wacho ni nowe nyathigi mothom tok goye lisasi gi obila odhiambo manyoro. Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex, and therefore you must resign. Kweth mar Azimio dwaro mondo gai mar obila Japhet Koome ogwetao kaluwore kod nek mar rawera e kinde ng'anyo manyoro Nairobi. Ere kaka inyabedo ni seche ma inyo jopiny tichungi ng'ama inyo jopiny no. Omiyo okwamor gi gini ono chanda. Okwamor kode kabisa, kenda wakwayo to mara kwa party na mar ODM follow the constitutional processes mondo golnwa Gideon Ochanda. We don't have an MP, waonge gi mjumbe bondo. Jodak ma Bondo no bago ng'anyo ka gikwero jaod bura margi Gideon Ochanda kuom luto mbulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higani. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Kaposi sarcoma ma network ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono en chandruok mathoro mako pien del. Onyalo biro korwambore oloko rangi mabiro ma purple kata rangi mar jamna. King'eyo rangi mar jamna to samoro bende onyalo biro ma chwer
onyalo bedo maduong' kata onyalo bedo ni ok oduong' ahinya luwore kod kit ng'ato kaka chal. Yore ne mag thieth iwachonwa kacha ni en thieth mathoro kawo ndalo mang'eny mokalo. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo thiedhni kod kute mag ayaki. Jogo mantiere kod kute mag ayaki nikech niwacho ni thothne jok miyudo kode nyalo bedo, ok ni giduto te, nyalo bedo kod kute mag ayaki. Erokamano. Thieth mar Kaposi sarcoma sana sana kuom jok man gi kute mag ayaki. Thieth mokwongo kabisa en yedhe manego kwiri mag kute mag ayaki go. Koro wayudo ni kimwenyo yedhe ni maber, sana sana jok ma koka chako inyalo yudo ni ng'ato oneno gik mokuot e dendego kata lokruok mane pien dendego, to obiro osiptal to pime nikech kata kapok wachako thiedho ng'ato to dewaher, nikech ng'enyne dewaher mondo ng'ato ng'e ang'owa, ong'e chalne mag kute mag ayaki. Nikech nitiere jok mabiro pok ging'eyo chalgi mag kute mag ayaki, koro mokwongo imiyogi hocho kaeto iterogi e pim mondo ging'e ang'owa, ging'e chalgi mar kute mag ayaki. Kaeto koyudi ka in gi kute mag ayaki to ichak imiyi hocho kendo mondo itim ang'owa, mondo ichak yedhe mag kute mag ayaki. Kaeto bang'e koka ibo tim ang'owa, kaka ibro biro mondo miyi thieth mar Kaposi sarcoma. To ng'enyne jok ma nitiere kaka gigo wuok, inyalo yudo ni ng'ato nigi rangi molokore no, lakini gitin, ok ging'eny ahinya. Tinya yudo ni ka gichako yedhe mag kute mag ayaki go, to gidhi magilal. Matiende ni yedhe mag kute mag ayaki ka, gimbe gikonye timo ang'owa, gikonye thiedho kata thiro tuo mar Kaposi sarcoma. Koro nawacho ni thieth mar Kaposi sarcoma wathiedho bang' ndalo 21. Kibiro kawuono iketo ni yath, en yath mikete ler. Then koseketni e ler to bang' ndalo 21 ichak itimo ang'owa, ichak iduogo. Mana kineno ka nitiere, nikech ing'eni yath ka yath nigi side effects kata nigi chandruok magikele del. Ko inyalo miyi kaka ng'enyne yath mane watiyo godo, iwinjo ka ng'ato wacho ni dende ile, kata inyalo winjo ka ng'ato wacho ni maybe nowinjo ka ang'owa dho chunye rame. Koro nitiere kaka inyalo miyi yath mageng'o dho chuny maremo no, to nitiere kaka inyalo miyi yath matimo ang'owa, mageng'o del mailo. Koro yadhni en yath mikete ler, ok en yath ma ng'at ma wach ni jatuo man gi Kaposi sarcoma nyalo oro kata mana watne moro ni dhi osiptal kacha mondo itim ang'owa, mondo idhi omna yath makama, mondo atim ang'owa, mondo amuony. En yath mikete ler ma koro chuno ni jatuo nyaka tim ang'owa, jatuo nyaka bi maketne yadhni e ler madhi ringo seche 2 kata seche 3. Kaeto obedo matin, ing'iyo ka nitiere, nikech nitie immediate side effects ga chandruok mabiro sechego kata mabiro bang' seche matin kata mabiro bang'e. Koro ka giseyudo bang' seche 3 gi ma yath oringe ler gi, to nitiere ma kaka gichak gibedo matin kendo mondo ng'i ka be bang' yath cha nitie chandruok moro amora ma ng'ato timo ang'owa ma ng'ato bedo godo. Kikete yo machuok, Kaposi sarcoma inyalo thiedhe morum chuth koso? Luwore gi seche mibiro e osiptal. Nitiere minyal thiedh marum chuth, ma awach ni kaka picha mane waneno mokwongo mane biro rangi mar machal kamae, inyalo thiedh magigo lal, kata inyal thiedh ng'ato to alama go to pod dong', en mana ni koro kuot kata lit mane ng'acha ni godo, rem, nikech gibiro ga gi rem, gin gi rem, ok gibiya ni koro gikuot kanyo to rem to onge. Gibet gi rem, kendo rem ma kabisa. Koro nitiere kaka alama go nyalo dong', kata nitie jok ma meke gi rumo te, kata nitiere jok ma kuot dok piny, rem dok piny, alama go dong'. Alafu nitiere jok ma seche moko kanibiro ka tiendi okuot, to nitiere kaka tie kuodno nyalo dong', but kata ka kuot odong', nitiere gimiluongo ni radiotherapy kata mana weng'o e machine. Inyalo dhi wang'
Kaposi sarcoma cells go e machine mondo kuodi cha otim ang'owa, kuot mane in godo cha dok piny. Kata ka ng'ato nigi kidonda ma obiro gi kidonda maduong', ma seche moko kata omiye the maximum dose mar yath mikete ler ni, seche moko iyudo ka kidonda timo ang'owa dok mana matin lakini ok rum chuth. Inyal ter gi gimiluongo ni radiotherapy, itero gi e weng'o. Wayudo ni nitiere kaka orocho pien del kaka chal, Kaposi sarcoma ni orocho pien del kaka chal mokalo, seche ma ng'ato yudo thieth moro teko mag kute gi dhi dok chien, to chandruok kata rochruok mar pien del to nitiere. Nitiere yo machielo ma bende ibiro kony godo pien del mondo mi odoge wang'e, koso gima ne duong' en duoko pek mar tuoni chien, to pien del ok ng'e ahinya. Pien del nitiere okwati kendwa, nitiere dakteche molony e weche mag pien del, iluongo gi ni dermatologist. Koro wan wageng'o mana nikech inyalo yudo ka ng'ato biro ka pien dende gwagwa kabisa, ma seche moko gitimo ang'owa, ging'olore, giketo alama mag ng'olruok. Koro nitiere cream ma wan godo mageng'o ilo to gimamiyo pien del bet ang'owa, bet mayom. Odhi mobed mayom. Kaito ka nitiere ng'at maneno gi pek kata shida moro, to wanyalo timo ang'owa, wanyalo dhi kendo penjo daktari mar pien ni, ma to koro inyal tim nang'o, wanyalo konyo jatuo nang'o. To nitiere kaka gindiko creams moko madhi konyo jatuo e duoko ne pien dendi. Pimnwa kaka ng'ato onego bed ni ritore seche ma oyudo thieth, nikech awinjo kimulo kacha radio, awinjo kacha kimulo kemo, awinjo kimulo yore mopogore mang'eny mokalo mag thieth. Jatuo onego bed ni ritore nade to oyudo thieth mondo mi ngimane bende odhi nyime e yo mayot? Jatuo, kamano kawacho mokwongo mbele kanyo, jotuo ka gibiro e osiptal to waketo gi na group, nikech ok wachiw chemotherapy ne ng'ato achiel nikech ging'eny. Waketo gi into groups ma kawuono awach ni nitie group ma kama, kiny group ma kama, mondo omigi ang'owa, omigi mijing'o. Nikech mondo kik ng'ato ne ni gini kare an mochama ang'owa, an mochama kenda. To ka gin e group kata mana ji 5 kata ji 4 ma giromo every 21 days giromo, to miyo gi mijing'o, nikech inyalo jiwo wadu ni ng'ane into yadhni dhi kodi nade, ng'ane imbe yadhni dhi kodi nade. But gima nyaka wang'e ni wakeini mine ok onego ng'ato bed mayach kiyudo thiedhni mar higni 2. Ni kata wuone, jok ma wuone bok onego bed ni miyo mine ma gin go ma gidak godo e udi kata mondegi gimiyo ich, nikech gini odhi timo ang'owa, onyalo ketho nyathi mantiere ich. Inyalo nyuolo nyathi ma nigi deformity. Koro wa discourage jok manang'o, jok man gi ich, mondo kik ok wa discourage ni jok man gi ich, wa discourage mondo ng'ato kik bed mapek, kata jok man gi nyithindo wanyalo miyi thuolo. Kok idwa we nyathi thuno, to wanyalo miyi thuolo nyaka ineni korom, ka nyathina ni oromo makama, tanyalo we thuno mondo adhi ayud timo ang'owa, mondo adhi ayud thieth. To weche mag bede achiel kata weche mag timo hera kapo nono ni mano to onge gi shida, inyalo gine, mano en mana kama kawaida. Erokamano. Nyadwa ni mondo wang'i ane seche ma ng'ato nitiere kod Kaposi sarcoma, iyudo nitiere ga stigma mang'eny ma bende biro gi gini. Wacho ni keto gi e groups ma ato en seche mobire thieth, seche ma odok e gweng' onyalo deal gi ma anang'o, seche ma odok kata e skul, samoro en rawera, en japuonjre, odok e skul, onyalo deal gi weche gi nang'o? Mane momiyo ka gibiro e thieth to pile watimo ang'owa, itimo negi hocho kapok ok inyal donjo ni itiketo ne yath. Wan gi johocho, dakteche ma hoyo ji, johocho matimo ang'owa, makwongo luongo ng'ato mawuo kode, inyalo pimo ne challenges kata inyalo pimo ne pek miwinjo, kata inyalo ng'eyo ni idhi nade ang'owa, thieth miyudo ni dhi kodi nade. Koro mokwongo itimo negi hocho, kaeto mar ariyo onego bed ni idhi e gweng' mondo puonj ji kuom ranyisi mag Kaposi sarcoma gi, nikech ne wawacho mbele kacha ni ok en ang'owa, ok en juok.
to onyalo mako ng'ato, onyalo mako ng'ama nigi kute mag ayaki, onyalo mako ng'ama nigi maonge gi kute mag ayaki. Mulna mana matin nono complications mag Kaposi sarcoma po nono ni ng'ato nitiere kode, moro pod nitiere kod paro ni nyalo bedo juok mobudho kode ahinya e dende, chandruoge mage maluore monyalo kelo. Chandruoge monyalo kelo ne wayudo ni Kaposi sarcoma omako nyaka internal organs, onyalo mako nyambich, to onyalo mako nyambich komako inyalo yudo ni ng'ato timo ang'o, ng'ato chwer ma in awach ni idhi ka daktari ni daktari asika neno mana ka dhi oko maduong' tatimo ang'o, agolo remo. Koro golo remo ni nyalo miyo remo timo ang'o, remo rumo e dend ng'ato, mawaluongo ni anemia, that is a complication. Aya machielo, seche moko inyalo bedo gi Kaposi sarcoma mar obo, to kobo ntiere tinyalo yudo kobiro gi ng'ato obiro gi yweyo, ok oywe maber, onyalo biro ka owuoth matin ni to timo ang'o, owinjo kool, kata ng'ato nyalo paro ni mago maybe ng'ani nigi ang'o, ng'ani nigi TB, to seche moko ok en ang'o, ok en TB, ma inyalo yudo kata kochak jatuo e yedhe mag TB to ok odhi maber, nikech idwa ni jatuo kochak e yedhe mag TB to bang' jumbe 2 kata bang' dwe achiel to ineno ka nitiere lokruok. Lakini nitiere jotuo moko ma nyalo biro gi ranyisi mag TB go, lakini kochak e yedhe mag TB to lokruok otimo ang'o, lokruok onge. Koro mana kotimne gimiluongo ni chest x-ray kata kotimne CT scan mar kore kata goge, tinyalo yud ka ang'o, inyalo yud ka kare ne en mana Kaposi sarcoma. Koro inyalo yudo ka seche ma ng'ani nigi gini kobudho to nyalo kelo ne complications ang'owa e obone. Inyalo yudo kobo pong'o pi, kata seche moko kodhi omako chuny tiyudo ka ng'ato lokore ratong', kata onyalo bedo ni en gi iye kuot, nikech koro pi timo ang'owa, pi pong'o iye. Kaeto complication machielo ma obvious to koro en mana en tho, ka ok idhi osiptal chon. Awinjo kimulo fuoni kaka chuny kachiel kod obo, obwongo bende onyalo chope? Obwongo to pok awinjo mar obwongo no ahinya, onge studies mosenyiso ni onyalo dhi obwongo, lakini ng'enyne en mana mar chuny, intestines to gi obo. Aneno ka thuolo mayowa wang'wa, ote mane madiher mondo mi oganda wa kotenore kod wach mar Kaposi sarcoma? Erokamano Ruth, nagombo mana kwayo jokanyanam ni Kaposi sarcoma en tuo mithiedho. Ka ng'ato ang'ato oneno ranyisi mag tuoni e dende, kata kineno gimoro amora mopogore gi pien dendi ma kawaida ma pile pile, to dhi osiptal machiegni kodi. Nitiere kaka dakteche gi biro timo ang'owa, biro miyi gimiluongo ni referral to the best facility ma inyalo yude ang'owa, ma inyalo yude konyruok. Kendo migawo mar MSF kata Medicine Sans Frontiers gi thiedhni nono. Onge chudo kata achiel mibiro timo ang'owa, mibiro kwayi. Koro gimwa dwaher ni jokanyanam kik gibeda dala, nikech Kaposi sarcoma ok en juok, en tuo mitimo ang'owa, en tuo manyalo thiedhore ka ng'ato biro osiptal chon. Amor keda duoko ni erokamano makende kuom biro e chenro mar penj. Laktar, pono ng'ato dwa yudi kata dwa ng'eyo mathoth inyalo yudi kanye? Watiyo gi MSF Homa Bay, kichopo to ipenja kichopo Homa Bay County Referral Hospital, penjni ka medicines ni kanye, kata MSF ni kanye, kata kawasunge ni kanye. Kata inyalo yudo wa e namba mar 0702 963 004. Erokamano mang'eny. Adwoko erokamano, ageno ni odiochieng' machielo kendo kwachak waluongo utubo duogo wagoye mbaka. Erokamano makende. Amor mar biro bedo kodu kawuono. Ang'eyo ni bang' mae to jokanyanam biro yudo konyruok. Amor kendo adwoko ni erokamano. Meda tiyo matek mondo mimed konyo oganda. Erokamano Ruth. Erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu Kaposi sarcoma. Tuoche mopogore opogore. Moko inyalo thiedhi, moko ok nyal thiedhi, moko inyalo dak godo,
moko bende nitiere gik monego bed ni timo mondo mi ngimani odhi nyime yo makare. En tim maduong' mokalo mamiyo chenro ni dhi nyime yo makare. Wantiere kod joduol, wantiere kod jogo picha, wantiere kod jotaya, wantiere kod derepe, wantiere kod director wa Philip Ochieng, wantiere kod producer wa Pape Chokoth. En tim maduong' mokanya luongo duto te. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kete mana ka mondo mi wamed yudo kaka wakonyore. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.